Lipodno kawadhi nyime ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua odhi nyime kod gode bende chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar gero udi manyasani e kuonde dak mongowore kod bombe duto ma pacho kae. Ka olose boma ma Naivasha e kinde nyasi mar twak e wi bombe, Gachagua lero ni mano en chenro mar ting'o malo jogo modak e kuonde ma joma yuto gi tino dake kendo oseyo ogai mar Azimio Raila Odinga kuom kwedo chenro no. Gachagua othiano ni Raila onge kod ratiro mar pingo chenro mar gero udi mabeyo e kuonde dak ma ji yuto gi ni e piny. Ka owacho ni Raila ne ok ochako chenro moro amora mar miyo jodak ma Kibra ute mabeyo e kinde mane otelo negi kuom higni 20. Ne omedo wacho ni chenro ma kamano dhi chiwo tije mathoth ne rowere gwenge ma ibiro gergie. Economically, through jobs created in the material and service supply chains. Ultimately, this will reduce poverty, especially among the unemployed youth. He saw the squalor, the shame of people using flying toilets, people living in abject poverty, total indignity. And we have a program now to dignify those people, give them some affordable housing because they deserve dignity because it's in our constitution. And a fellow they elected for 20 years, believing in him, he is shouting at the rooftop that this program should not happen. Just how unfair can you be?